Cape Town, Evans Ogada. Well, or petition monotere court no luore gi yuak mane jopiny nigo nikech kaka process mar vetting notim nitie joma ne ok oyiere gi gik manotim. For example, ka jopiny paro nuan gi ng'ur moro matin kaluwore gi long list, non gi long list, then long list no bedo reduced to short list. Yani joma no kwayo mondo odonje IEBC ne obedo reduced to a short list. Koro short list no ntie yuarruok moro ni joma no kokete short list no mi thuolo monde otim interview. To mano no kelo shida nikech norwak gi short list nade. Mano penjo mokwongo. Then mar ariyo kirango kaka ne vetted short list no tim momi ker. Penjo bedo ni criteria mane jogo otiyogo mondo wach ni candidate ABCD okwadwa to wadwaro mindi mondo bed chair. There was no transparency a final end mondo wang'eni nang'o ne gi chuzo nominee margi ma chairperson and other commissioners as opposed to other candidates. Mage gik ma omiyo ji nie od bura. Ero kama na inya taparo ni yuak machielo mabende ne gichwalo bende kotenre koda giwacho ni jatend piny Kenya ne odhi ataro mano mar chik mano mar walo ji madiro mango giwacho ni nagwalo ji 7 mano jako machiel kanyakla kod jokanyo 6 kata kamano giwacho ni 4 kuomgi mana kaka isewacho kanyo ni ne ok owinjore kod tich makamano. Aparo kinyo